achiel kod riwruok e kind piny Kenya, Uganda kaachiel kod Tanzania. To ere kaka pinje mago mag East African bende nitiere kaka wanyalo konyo kaponi choch ratiro mar ng'ato e piny machielo? Bende nitiere kaka pinje nyalo konyo ng'ano mar mondo mi oyud ratiro e yo makare? Kuom ranyisi kata jo Kenya mano neg Tanzania, bende nitiere kaka sirikal nyalo konyogi mondo giyud ratiro margi? Wakili kaachiel kod wachni mogik, Dr. Miyawa. Anani mokwongo onego bed twak moro e kinde jotelo ma Afrika ma Ugwe, East Africa, mondo giwachi kaka ginyalo tayo weche mag ratiro mar dhano. Mano mokwongo, mondo gine ni gilondhie ni chike tadi moketi mang'iyo weche mag ratiro mar dhano. Bang' mano onego giwach kaka gimoro amora otimore, nikech koluwore kata weche mag akweda mag sirikal ma pinje maoko, nitie weche mang'eny, nitie ohala ma ji timo. Ang'eyo nitie jomoko madhi nyaka Southern Sudan, nitie jomoko madhi nyaka Rwanda kucho ka gitimo ohala yore mopogore opogore. To ng'ato nyalo chwanyore kata mana e yo seche mowuotho. Koro dwarore mondo bedie chik moro molosi mang'iyo ni ka ng'ato oyudo wach moro e piny machielo, to channels moluwo biro bedo kanyo. Obiro go report kanyi, obiro timo nang'o, to onyalo tero wachno kama nade. Mar adek en ni wan gi chik, wan gi Kenya Code, iluongo ni East Africa Court of Justice, monego bed ni mang'iyo weche gi duto, weche mag ohala, weche mag ratiro mar dhano, ng'ano moroch ratiro ne piny mopogore opogore. Koro kanyo to chik to nitiere. Emomiyo anyalo wacho ni ka gibedo gi tiegruok, ka gibedo gi bura moro, jotelo mag jopiny, to pinje moko motegne weche mag demokrasi kaka mar Kenya wacho ni nyaka watimuru kama koluwore kod weche mag demokrasia, ratiro mar dhano gi weche mag election. Maka jowa aoyayi dira jowa e yoda ng'enge ok en wach maber, nikech kata Kenya ka ang'o timo gino ne ja Uganda ok gibi bedo mamor. Kenya ka ang'o timo wach machal kamano ne ja DRC Congo ok gibi bedo mamor. To kik wang'e Uganda gi Tanzania kende, weche osebedo mang'eny. Kata ndalo mane yiero manye Raila ne yiero mar Africa Commission, ne ka weche nowuok DRC Congo kucho ma jogo wacho Kenya to timo kama to wan watimo kama. E Afrika ma milambo be wacho mage. Koro weche nyalo wuok mang'eny e kinde koda piny, lakini gibed gi office moro matin manyalo loso wechegi. Tadiere weche maduong' ma wacho makende en ni lokruok e tayo sirikal kata lokruok e piny moro machielo. Joluo ne wacho ni dala ka jirani kata kok dhi maber, to ng'ato nyalo wuok e ot machielo to dhi konyo dalano. Emomiyo kwaneno ka jo Uganda pod ni chien, onge gimotamo dhi konyogi. Kata kwa konyogi e yore mag duol, e yore mag pesa, e yore mora mora. Nikech lokruok ma Uganda no biro konyo mana jo Uganda. Ok obi konyo Museveni kende. Jogo biro bedo gi nafu e piny gi kanyo. Koro mianda wacho ni transnational boundary human rights activism odhi mbele. Kik ubed gi luoro. Kik udikru. Endelea uru kukonyo jopiny makocha, nikech East Africa ka iro ni kabila kaka chon kani watindo nitie jowa monodak e Tanzania madhi kujo lupo kelo kendo chiemo kono. An ang'eyo kata familia jowa mang'eny odak Tanzania, jowa mang'eny pod ni Afrika Sudan ma milambo, jowa mang'eny ni kata DRC Congo kucho. Riwruok mar piny achiel mar Afrika ma Ugwe biro kelo dongruok moloyo pogruok. Mane wach nango gik. Erokamano ahinya wakili Dr. Maxwell Miyawa. Wakili Ochieng Gor, wachni mogik ka watieko.